ichamo ka. Nikech sama miyo dhodho nitiere kaka onego bed ni chiemo maber. Nikech kok ichiemo maber, chak bok dhi wuok mang'eny. Koro nyaka bi ihakikisha ni ati nyathini endi or miyo ni ochiemo kendo chiemo maber. Mar ang'wen, kik ithag miyo ni, kik imiye stress. Onego bed ni sani ema koro wawacho gi kisungu ni nyaka koro ipampaye maber. Nyaka koro idende. Weche moko masama mane pok uyudoru matin pod utindo cha, weche mane udendrugo ka sani go koro dware mondo koro idende maber mondo mi koro bed kong'eyo ni kuma entie ni endi idwarie. Koro ineno ka koro joma chuo wan gi ting' maduong' kabisa, kendo wan gi ting' monego bed ni watimo mondo mi wa support kendo mondo mi wakony joma mine mondo mi odhodh kuom dweche madwarore go. Nikech kopo ni ok watimo mano to biro bet ni miyo ni biro bet gi shida mang'eny. Mogik, sama koro nyathi koro nindo gotieno, onego bed ni koro imbe koro intiere ka kik beda ni koro in koro nindo dwa teri kata moloyo kaka ma nyathi nindo. Onego bed ni koro ikonyo, ma samoro onego bed ni ka nyathi ochako ywak matin ibidhi iting'o nyathi mondo mi koro iwe miyo ni mondo be oywe maber. Nikech ka onge yweyo maber to ok obi bet gi chak madwarore. Koro ng'ama dichuo in gi ting' moloyo kata ting' ma miyo ni nigodo. Nikech kopo no kibiro moko pono ok itimo ting'ni maber to onge kaka koro ibro konyoru e ot ka. Koro gima nyalo wacho ni ati joma chuo nigi ting' maduong' kendo monego bed ni gitimo mondo mi wa make sure ni ati mine gi endi odhodho maber kaka dwarore. Kido kod timbe mag oganda bende achiel kuom gima osebedo ka thiro wach mar neno ni nyathi ochako dongo yo makare ahinya to kaachiel kod yudo chiemo makare, kata mana ni miyo wuon miyo moyudo nyathini mondo nyathi obed ni kata bang' dhodho chak mokwongo to min gi bende kod chiemo makare manyalo miyo ngima no dhi maber.